Yore mag nyithindo nyalo rumo e pachoka kochopo dwe mar auchiel kaluwore gi deko ma piny owacho golo godo omenda maromo shillings bilion 1.5 mowinjo tigo de ng'iewo chanjogo. Mayang kod riwruoge moko mag piny owacho marango weche mag thieth e kinde romo mane okelo gi kanyakla kod riwruok mar jood bura ma mine e pachoka. E burani bende oyang ni riwruok mar Gavi chano weyo chiwo sir margi ne chanjo mag nyithindo kochopo higa ma 2029 kendo bugono pok oyang kaka ibiro din ka jood bura ma mine to singo chwalo paro mar bugo omenda ma chwalo kokalo e migawo mar thieth ka Judith Omondi ni kod ler. Kowuok e sir ne yedhe magayo tuo mar ayaki, kahera malaria e kind mamoko, ng'wech kawuono chopo nyaka e chanjo mag nyithindo ma opogore opogore. E bura ma okelo kanyakla riwruok mar riwruoge ma ok mag piny owacho, marango weche mag thieth, kaachiel gi riwruok mar jood bura ma mine e pachoka, oyangore ni samoro nyithindo biro chako weyo yudo chanjo chakre dwe mar auchiel higani, kaluwore ni piny owacho kosegolo maromo bilion 1.5 ma owinjo tigo e nyiewo chanjogo. There is a looming crisis, and that by June 30th we ought to have paid the financing that is necessary, the figures of which can be made available, and it's about the tune of 1.5 to 1.6 billion Kenya shillings. If we don't pay by June, it means that again we are going to have a stock out of polio, a vaccine, we are going to have a stock out of measles, we are going to have a stock out of all the finances that are given, a stock out of all the doses that Gavi gives. Thoth chanjo osebed ka ichiwo kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Gavi. Kata kamano, kaluwore ni piny Kenya osechopo e rang'iny magole kowuok e pinje ma odhir ahinya nyaka e piny manyalo neni e diere, nyaka sani riwruok mar Gavi chano chungo sir margi kochopo higa mar 2029. Gino manyalo yiengo thieth ahinya to ne tuoche ma igeng'o gi chanjo kaka kahera, aruodhi, malaria e kind mamoko. By 2029, we are expected to fund 100%. Right now, we may find that Gavi is funding 80%, we are funding 20%, we are funding 35% of new vaccines. They have formulas, and those are the formulas that we are meant to work with as Kenya. And the impact is now raising the issue of sustainability. Will we be able then to sustain our programs should the donors exit? And here, part of the recommendation is that there should be an increased domestic funding for immunization program, including even exploring public-private partnership. Nyaka sani jood bura mamine okawo ting' mar neno ni weche chanjo obug aguchgi kokalo kuom od bura, ka paro moko bende nitie mondo mi giti kod aguche moko ma ok mag thieth e siro chanjo ahinya to ne nyithindo. We have the sports fund. I would call that as the equivalent of what I saw there as they call it some trust fund. We have a sports fund. And in the sports fund collects money from gaming, lottery, and what have you. And a percentage of that money, I think it is 30%, I stand to be corrected, goes to the Ministry of Health. So we can rearrange and recommend as an action plan that such money goes towards immunization. Nengo mar chiwo chanjo duto madwarore ne nyathi ka nyathi yare nyuol nyaka ochop higni 2 dwaro shillings 12,886. Judith Omondi, Ramogi TV.